Nyakoro mwejonka moro mintiere dakika na pagabich tok sadek marukinyi machiegni ma en chenro mar mbaka oromo manaka pile mbaka oromo ntiere kod kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, mar ariyo en twak e chenro mano mar mbaka oromo. Duto te biro bedo katayi okinyi makawuono. Kwachako gi chal mar fwambo, mago gin weche mabende waluoni Nyikwa Ramgajwang'. Duto te biro bedo kiyude weche mago manyien chakre migago. Mamoko mabende biro bedo katimre kapok oromo saa 5 mar onyango, wabiro bedo kwa kiloni achiel kachiel. Wachaka nane gi chanjo mago mag nyithindo. Wang'eni piny owacho nosenyiew chanjo mago mag nyithindo. Mago chanjo madirom siling milion 8 mabende naginyiew. Mano kaluwore kod nok mano mar chanjo mabende osebedo kanine subtende mopogore opogore mago mag piny owacho kanyakla kod mago mag ji giwegi. Chanjo maromo milion 8 piny owacho nonyiew kanyo gi siling bilion 1.25. Chanjo makamagi thothgi gin mag nyithindo, mano moriwo mago mong'ere kaka BCG, nitiere mano mong'ere kaka oral polio, tetanus, diphtheria kanyakla kod mano mar measles. Chakre odiochieng' makawuono kaluwore gi Harry Kimtai mabende en jagoro mongirore bwo migawo mano mar medical services, wacho ni chakre odiochieng' makawuono chanjo makamago ibiro bed ka ikeyo osiptende mopogore opogore. Koro ne nyithindo mabende nokoyudo chanjo e kinde mowinjore, koro jonyuol neuru nutero nyithindo mar mondo mi giyud chanjo makamagi. Kopogore gi mano, natiere kaunti mano ma Mombasa kama jafwambo marwa Joja Oko nitiere. E kaunti ma Mombasa nitiere campaign mabende duol mochung' ne choko osuru KRA biro bedo ka chako odiochieng' makawuono. Nyakoro Ramgajwang' wang'eni wadong' gi jumbe matin ne 3 mano mar mondo mwatieki kohala mano mar higa mar 2023-2024. Kwang'eni rom kanyo dwe mar 7 wabiro bedo kwa chako hiko omenda manyien mano mar higa mar 2024-2025. Omiyo odiochieng' makawuono duol mar KRA biro bedo katimo campaigns mage e gwenge mopogore opogore e kaunti mano ma Mombasa. Anno kanyo gidhi bedo gi campaign kata road show mane gwenge mag Mombasa kanyakla kod mano ma Malindi. Ka bende dwaro en mar puonjo jopiny, ojiw jopiny mano mar mondo mi ochul osuru. Akendo osuru mari Nyakoro Ramgajwang' bende sedhi kacha ma file tax returns magi. Parni deadline en chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 6. Omiyo KRA osechako timo campaigns magi. Ka bende campaigns magi okinyi makawuono aneno kanyo Rispa Simiyu mabende en commissioner mano ka duol mar KRA biro bedo ka flag of campaign makamago. Koro kapok ichulo osuru mai kinde mane bedni file tax returns magi bedni file nono kata osebedi king'adi osuru intere gi P9 form kanyo nego bedni file tax returns magi. Aoko luono wach makamano e county mano ma Mombasa. Kopogore county ma Mombasa aduogi county mano ma Nairobi. Duto te kineno tipo mar rawera ne hingera rawera ne mong'ere kaka Ian Njoroge, rawera mabende iseyo kod rodho obila moro, wach mabende notimore e gwenge mago mag Nairobi. Kata kamano odiochieng' makawuono ibiro bed ka ing'ado ne bura e doho. Inyalo paro chieng' tich ariyo mano mar jumane rawera makamano bende nochopo e nyim doho ka bende ise ni nogoyo obila moro ma jahiga 57 mong'ere gi nying mar Jacob Ogendo. Kata kamano kopogore gi goyo obila Nyakoro Ramgajwang' bende ise ni ne okwalo moko kuom simbe mago mag obila makamano. Odiochieng' makawuono e nyim doho ibiro bed ka ing'ado ne bura. Kata kamano kinde mage Nyakoro Ramgajwang' mago mag Ian Njoroge to dwaro mar mondo mi kik tweye kendo kik donde gi ketho mora mora. Wira bende giwacho ni Ian Njoroge ni bende noseyudo sand e lwet obila, bende gidwaro mar mondo mi oyud thieth mapiyo. Koro odiochieng' makawuono wabiro bedo kwa luoni bura makamano e nyim doho ma pacho kaendi. Kopogore mano nitiere romo moro machako kar saa 3:45 romo moluongo kod duol makedo kod weche mag mibadhi pacho ka mano EACC. Odiochieng' makawuono EACC biro bedo kalero ne oganda ting' mano mar duol mar EACC e kedo kod weche mago mag mibadhi e pacho ka. Ng'eny achiel kuom okenge mabende gibiro bedo ka gilose en achiedh nade mabende EACC osebedo ka kadhe ahinya nyaka luwore kod buche mago mag mibadhi e pacho ka. Ochako kanyo kar saa 3:45 giluongo jofwambo mar mondo mi ginyis jopiny ting' mar EACC en ang'o, bende ber ka gipuonjo jopiny kinde ka kinde. Kopogore gi mano
E magawa moro mantiere buore Nairobi doche makawuono bende nitiere riwruok mong'ere kaka The Global Peace Foundation kanyakla kod jodito mopogore opogore doche makawuono bende gibiro bedo ka gilose motelo ne romo mabende gichano bago e pachoka mano mar nyayo kwe. Romo mabende gichano bago e pachoka Nyakwar Mgajwang' ong'ere kaka Global Peace Leadership Conference mano mahiga mar 2024. Kata kamano oyueyo delegates mago jotelo mopogore opogore mawuok e pinje mago mag Afrika kanyakla kod piny mangima mabende doche makawuono dhi robe magawa moro mantiere buore Nairobi. Romo makamano nochako saa 2 mar okinyi obiro bedo korumo saa 6 mano mar odiochieng' duto te obiro bedo kwa nyisi ginore mabende gitwakie. Ategi kaunti mano ma Homa Bay wantiere gi Alia Beach. E kaunti ma Homa Bay Alia Beach luonwa sigana mano mar rach mar apaya mage gwenge mago mag South Kabuoch mantiere Ndhiwa e kaunti mano ma Homa Bay. Jopiny Nyakwar Mgajwang' kanyakla kod jo boda boda e ward mong'ere kaka South Kabuoch mantiere kar chung' od bura mano ma Ndhiwa bende giywago rach mago mag apeyni mopogore opogore mosemiyo chenro mag-gi mag wuoth pek e gwenge makamago. Mene na ranyisi mano mar rach mar apaya to kunyis ni makore gweng mano ma South Kabuoch. Ang'eni kwa natudre gi Alia Beach kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo biro bedo konyiso ywak mano mar jopiny kanyakla kod joriemba boda boda. Yena mar mun miatike gi kanyo ang'eni weche mabende waluwo opogore duto te Nyakwar Mgajwang' wan wang'i to wan iti oko kanyo matimore wabiro bedo kwa mi kapok oromo saa 5 mar onyango. Maono timore kosekadho saa 5 mar onyango Nyakwar Mgajwang' ibiro bedo kiyudo weche mago manyien mag migago chakre saa 7 mar odiochieng'. Yena mar mun miaka yo machuok aneno kwa antiere gi rowere mabende osedonjo wang'eni chieng' tich abich mano mar juma ka juma wajabedo gi thor weche mopogore opogore gi rowere. Omiaka yo matin aduoge twak. Wakelo ni mo mar del mar Sawa Milking Jelly mowuok Pwani Oil Products. Mo mar pien del mar Sawa Milking Jelly en mo maonge gima omedie kendo ober ahinya e rito pien del. En mo maleny ne ok yot, orito pien del kendo entie yo kebe molos maber mamiyi tich mayot seche ma igwele ka idwa tiyo kode. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Hacha mimi nikamwimbie Mungu. Chieng' Ngeso ka Ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath ma pachoka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV.
in mo kodi kama ber modiro mo kodum zaini design cha sani dekor wan mo swimming pool wa mongo bufe makalo ka obedu treated achwaro nyaka ji titere ngat mo dum pelele menya dundu makala gala masuche raj maskini ma pimo soda kama Okonyal rito mondo wadhi kodi wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiochieng' ka wami gik motimore pau tuke. Kochakore Samuel wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Ukange gimoro tawinjo. Roma ni ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, pau siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kata kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod Jailieta. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth.
Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wuoth e chuny kit ngima. Puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielu bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno. Nyakoram gajonka moro mintiere machiegni twak marwa e chenro mano mar mbaka oromo. Dakika ni 31 tok sa 3 mano mar okinyi. Okinyi makawuono mana ka pile chieng' tich abich wajabedo gi rowere 6 mano mar twak otenre kod thor wach mopogore opogore. Okinyi makawuono penjo mabende wapenjo en ni dibed ni nengo mano mar somo e mbalariany mopogore opogore e pacho ka medore. Okang' makamano nwaneno e juma ni chieng' tich ariyo jod bura nobedo piny gi moko kuom jokanyo mawuok e migao mochung' ne weche mago mag somo. Mano mar twak otenre kod omenda mabende jonyuol osebedo ka chulo e mbalariany mopogore opogore. Okang' mabende nomiyo jagoro mongirore bo migao mano mar somo mamalo mano laktar Beatrice Inyang'ala mabende koro nwacho ni calling letters mabende nosemi jopuonjre mane bedni riwore gi mbalariany first year duto te nothich oko, manyiso ni jopuonjre makamago biro bedo ka yudo calling letters manyien. Inyalo bedo kipenjori ni nikech ang'o? Nikech wach mano mar omenda, nikech koro wacho ni omenda mabende nokete calling letters makamago jonyuol bende osebedo ka seyo. Nitiere omenda mabende piny owacho Nyakoram Gajwang'a chwalo ne jopuonjre ka japuonjre, to nitiere ma japuonjre nego bed ni chulo. Koro omenda makamago nonywaki makoro jopuonjre gi jonyuol nigi chochni nego bed ni gichulo omenda maromo nade. Mane mbaka mabende odwaro goyo ka bende okang' makamano osebedo ka nego lek mathoth mago mag jopuonjre e pacho kae. E studio antiere gi rawera 6 duto te mabende nitiere kuonde tiegruok mopogore opogore gibiro bedo ka giulo nwa nyingegi. Kin janyuol japuonjre oko kacha binyalo bedo kinyiso achiedhe nade mopogore opogore mabende sebedo kiyudo e sekta mano mar somo. Omiyo bedo kodwa nyaka giko mar chenro makama mitayo kod an Sharon Ong'ao. Arwaki ni machiegni. Achagi bada mano makor ka chwich. Kifulori ingeni joluo bende wapakore wan gi nyadhi. Iwacho gweng' miwuoke ija kanye to kisomo tisomo kanye ka nitieko kanye. Kiero mabende ok ochuno ibiro bedo kinyiswa kos mabende itimo. Doga chakodi. Erokamano Sharon. Ginyinga iluonga ni Kera Beach Carlos, and Secretary General Mount Kenya University mayudore Thika. Ajawa Mabei, Rangwe constituency, Gongo Kagan Nyawita. An Nyakwaro Mbogo, wuoda bicho Mbogo chuny raia. Wabiro kae mondo awach weche makonyo oganda. Erokamano. Erokamano ahinya Ker kendo machiegni ahinya. Yangore yo makare kendo meno okang' mari mokwongo mano mar chopo TV mar Ramogi poch gi pak. Winnie papen mari. Ageno ne un maber. Nyinga Winnie Anyango, current Miss Independent Kenya, Homa Bay County. Asomo school mar University of Nairobi. Atimo journalism. Erokamano ahinya. Mano jafwambo kanyo Nyakoram Gajwang'a nyako motegno ahinya. Ododa papu mari. Erokamano ahinya. Nyinga Boniface Ochieng' Ododa. An awuok Migori Suna East constituency kar chung' od bura
mano Masuna East. Gie sani atieko mana somba machiegni ka Kenyatta University kaka japuonj, kendo ne an jatelo maduong' kanyo. Mabe poka ando poka chiwo teku ne ng'at mabro luo podi. Pok ichiwo teku nang'o? Dibendi pok itimo yiero? Yiero gidhi timo dwe mar 10, mane odiochieng' mabro timo kamano. Koro bende an jatelo mar jotend jopuonjre skunde universities, colleges ma Kenya kaendi mangima. Ane e chairman kata president margi, wadendore ni Tuga. Koro kawuono wan ka nyikwara Mogi Ajwang' mondo mi walalre matut e wechego machandowa e yorego mag somo e Kenya ka mangima. Koro kumora mora ma intie wago uru mbaka. Erokamano. Erokamano ahinya. Mbaka go mana ka chenro mar mbaka oromo. Gloria. Erokamano ahinya Sharon. Mano Gloria Chieng'. Ae mbalariany no mar University of Nairobi. An nyakwar dayo achiel kende mano nyargi Ben. Bende amoso ute. Erokamano. Erokamano ahinya Gloria, kendo machiegni bende wantiere gi Cynthia ka. Cynthia, nyalo mana yangore nyingi gi gimitimo to in ng'a? Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo agoni erokamano kuom miyowa thuolo mar bet ka mondo wago mbaka e wach somo manyasani. Nyinga Cynthia Onyango, nyaseme Kisumu County, nyaseme Wawaria, Bodi kamoro ni Bao Beach, jasomo bende e mbalariany ma Mount Kenya University, asomo weche fwambo. Erokamano ahinya. Unduto machiegni. Erokamano ahinya. Nyinga iluongo Michael Onduto. Ajapuonjre e mbalariany mar tiegruok mag lwedo ma Kenya iluongo ni The Technical University of Kenya. To dalawa en Kano, Ajanyando sub-county. To gisani an jakom mar riwruok mar nyithindo ma kedo ne weche alwora e pacho kaendi. Karibu urwe mbaka makawuono. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajwang' mag rowere ma bende wantiere godo. Mana kaka isewinjo wakikore ni wantiere mbalariany mopogore opogore, wasesomo kuonde mopogore opogore, bende counties ma bende wawuoke opogore. Wachaka nyagi penjo mabende napenjo jopiny. Bende paro ni nengo mar somo e mbalariany idho ododa hini tieko skul mana nyocha kaendi. Sadi koro inoko geno mara ne chako tama keng. Samoro kiseyudo kumise makori nyalo mana nyisowa. Nengo mar somo e mbalariany bende paro ni idho. Samoro bende nyalo nyisowa kindu chieng' mane chake ka nengo na chal nade lokruok moseneno. Koro mokwongo gima kelo chandruok mamiyo nengo mar somo idho en gima nobedo manokel machiegni ka miluongo ni new funding model, yani yore mag chulo omenda go mag somo manyien mopogore gi mokwongo mane wan godo. Koro king'iyo yore mag chulo omenda manyien mag pesa mag universities gi colleges gi jo TVETs te, iyudo ni nitiere pogruok maduong' ahinya, kendo nitiere gik mang'eny ma wan kaka jotelo to gi kaka nyithi skul mantiere e mbalariany mopogore opogore Kenya ka, wantiere kod challenge maduong' ahinya. Chandruok ok wawinj ni en ang'o miyo gino bedo kama. Koro nitiere gimoro miluongo ni MTI. Gimiluongo ni MTI niendi, sama nyathi ose register ne new funding model niendi, giniendi ema bedo kaka ratili mipime godo ni to be en ng'at mantiere gi dwaro, be en ng'at mantiere gi dwaro ahinya, be en jadhier koso en jadhier ahinya. Koro penjruok maduong' ni ere kaka MTI niendi nyalo ng'eyo ni ng'ato en jadhier, to ere kaka odhi ng'eyo ni ng'ani endi en jadhier ahinya, to ere kaka odhi ng'eyo ni ng'ani nigi dwaro to ng'atni nitiere kod dwaro ahinya. Mano kela e penjo maduong' ahinya. An kaka Boniface Ododa, wuoyi mano somo ka onge kata min kata wuon, mano odonje e mbalariany kaendi kakia kata nadhi nindo kanye, adhi chiemo nang'o. Koro ka dine bed ni an emane an e kinde niendi, to andiko nyinga kama nyiso ni an gi dwaro ahinya, to ka duoko biro tiyudo noketa e ng'at mantiere mana gi dwaro. Kata an jadhier ahinya, to iyudo noketie ng'at ma nigi dwaro mana matin. Koro ere kaka en ratili mane ma gini tiyo godo mondo mi oketi kama intiere. Koro wayudo ni nengo niendi oidho. Kaka nyathi madhi timo medicine, madhi puonjore kaka daktari e mbalariany moro amora, chieng' ma nyathino bro tieko skul tok higni 6, ibro yudo ni nyathini ni endi nitiere gi gowi maduong' maromo 1.5 million
koro ma idwa chulo nang'o. Erokamano ahinya. Kanyo ma bende wadwaro chake godo nikech mano en achiel kuom achiedh nade ma bende lai mar somo manyien osebiro godo. Awinjo kanyo kod odos chake gi MTI. Mano means testing instrument. Nyakon mga juang e kinde machon kane miyo ng'ato help. Ning'iyo samoro nitiere forms ma bende ni fill kanyo. To sani ng'eni koro olokore iting'iye tieng' nyadidek. Ing'iyo ni ng'ani nigi chan marom nade. Nitiere chan levels 3. Ema bende ododa bende natemo lero kanyo. Cynthia, ang'eni sani ne hiki mar adek koso ni siteko? Intiere hiki mar 4. Manyiso ni kata mana kiyudo help MTI keni bitiyo godo sani samoro nyalo mana lero ne oganda nikech samoro jomoko neno ni joma donjo mbalariany sani ema nitiere gi achiedh nade. To mantiere mbalariany madhi nyime gi sombage chal nade. Aparo ni kuom wan wa joma notelo bet wadwa wawinje mopogre matin nikech wach MTI ni ochako tiyo gi joma notimo penj higa mar 2022. Ting'eni wach MTI ni aparo ni seche moko sirikal ok ng'iwa malong'o ahinya. Ing'eni Sharon kapo ni dwa ng'iyo na dhier marom nade tikona ni achiel kuom yore mar ng'iyo na dhier marom nade en ng'iyo kapo ni mama wanigi NHIF. Samoro mamwa ongego. Mamwa kapo ni chulo osuru. Samoro ok ochulga ama ochulo ga nil file ga nil returns. Ama school manasome samoro nasoma school mar private lakini janyuol na tok ne nyal chulo ineno tiwacho ni kapo ni janyuol na ok file returns ama onge pesa ama ing'iyo kako file ga no file pesa di janyuol na onge NHIF to nasomo kata school moro mar gweng' matin makor ka chakre mano nyiso na dhier samoro gigo te timre to ka dhier samoro janyuol na ena ng'at moro mong'eni asa ni to uchumi tek usuru ni to kadhi chulo mondo mkik sirikal ng'ena yudo pesa marom nade lakini kum jogo madonji school sani otek Sharon. In samoro file adiri wacha dira makor ka kori wacho ni ato janyuol na wan kata mana NHIF no wan waonge godwa. An kaka nasomo dala nasomo mana ka jine choko na mana pesa matin ema no chulna. Wan osuru ok wanya chulo dwan kech kata mana gimore mo waonge go. Ya apply wacho ber ni ato ma dira makor ka kora sirikal mondo ni kaka dhi miya pesa. There's a probability ni ma dhi nyiso sirikal ni in ng'amo dir madwaro kony mang'eny ahinya. Kidhi ng'iyo portal kosebedo approved iwacho ni idwaro mana kony matin kende. Yoro appeal ni gima na chiwo cha e adira mara un wacho no kena dira mondo mi appeal ni dhi ng'i magik mani chiwo ka duog ng'i malong'o maketi kama onego bedie iyudo ka pogruok kendo koro nitie ok dhi mi pesa midwaro koro aparo ni kuom jogo madonje school especially chakre 2022 idhi bet matek ahinya nyalo bedo matek ahinya in MKU Carlos to MKU kanyo ben ang'eni sani intiere hiki ni wacho ni intiere hiki mar adek intiere higa mar adek manyiso ni achiedh nade ma bende biro kotenre kod weche mag help nikech help bende machako godo nikech omenda ma kama osebedo ka siro jopuonjre mopogore osebedo kata mana ka chiwo fuong'ruok ne jonyuol ma bende lwetgi ok ni mabup. Dwacho nango kotenre kod wach mano mar chwalo omenda sikune nikech nyaka sani ichiwe e okenge 4 wacho ni vulnerable, extremely needy, nitiere needy gi less needy. Nyaka sani akeni help bende usebedo koyude sama unjore ok mondo samoro ok ne register for help bende nyalo mana nyiso ni kora mga jwan. Erokamano kachako adoro wacho ni chunywa lit kaka nyithindo masomo e mbalariany and penjo wa mokwongo en rieko koso en pesa ema miyo ng'ato kawuono nyalo somo e university nikech kako opog sirikal opogo gini for example kaka One Mount Kenya kachacha one private institution to sirikal nitie kaka otengore kod private institution manyiso ni namba achiel wanego dreams mag nyithindo madwaro join universities machuno ni nyaka chuni ni donje mbalariany mane ok idwa maka ng'ato poro ni dwaro Mount Kenya University to kia ionge pesa to ok inyal donje mbalariany mar Mount Kenya University kamane gima isebedo kitiyo ne ndalo ni duto te mane chako somo. Mar ariyo weche mag the government ok osebedo kamiyowa pesa moromo kaka owinjo bedore to kata kopo ni ichiwe ma ok oromo kochakore gi jok mano join from last year dwe mar September nyaka sani wan kaka jotelo wawinjo matek kiweyo weg sikul wan gi nyithindo ma ok nyalre. For example Mount Kenya ng'ama dwaro timo course mar education per semester nyaka chul siling 65,000 gi pesa moko in one semester. Mae pok janyuol omanyo ot ma nyathi dake. Mae pok janyuol ochiwo chiemo ma nyathini dake. Koro ifwenya ni bang' dweche achiel kata ariyo wan kaka students wabedo gi burden mang'eny mar wabedo ni wachoko ne ng'ani fee koni
wachoko ne ng'ani fikon, wachoko ne mano ng'ani kaka fikon. student, kaka jotend jopuonjre. Mano kaka jotend jopuonjre. Koro wayudo baden ni kotek ma sometimes waneno anena ko peknwa, waneno ni wakonyo nyaka wabunge tijgi mowinjo bed ni gitiyo kata chiwo basari. Wan gima wayudo kacha cha ok en gimoro maduong' made wa support godo nyithindo te man kacha cha. Tomato en kar tiegruok mano mar ji giwegi. Koro yangna ni kar tiegruok mar piny owacho to chal ma kamano chal nade. Gloria Rwaketwa kin nitiere mbalariany mano ma Nairobi. Ang'e nitiere moko kuom jopuonjre ma bende sani koro neno TV marwa. Iwacho ni more than 19,572 mano jopuonjre 19,572 ne okoriwore kod mbalariany mopogore opogore kata bende ne gichwalo nyinge mago mag courses. Ibiro bedo kinyiso ni nitiere hiki maradi mbalariany mano mar Nairobi. To sani ne japuonjre madwa riwore gi mbalariany. Akeni wach mane madinyise nikech sani mar mondo mitim course. Nyalo bedo ni yudo idokram na timo buni bed laktar. Course ka course nitiere go omenda ne sani. To bende depend kata mana opogore gi mbalariany ma bende intiere. Erokamano ahinya Sharon. Ne gima nyalo nyiso joma donjo e mbalariany no mar University of Nairobi. Omedore ahinya. Kang'iyo an the Secretary General of Internal Affairs Enwarsa Office man University of Nairobi. King'iyo fee structure marwa ma last year gi fee structure ma sani omedore nus ne. Omede nus. Wan wachulo 168 to sani gichulo 348. King'iyo made neno komede ahinya. Koro ok wang'eyo kaka dwa kony nyithindo gi nikech kata help me waluongo nyinge kaini en gima inyalo apply to ok onyisi ni idhi yude. Inyalo donjo skul miko kata dweche 3 pok iyude. Iriyo kech kendo ionge kaka ichul fee, ok inyal dhi classes bende ok inyal timo penj. Koro en gima tek ahinya kendo en gima tek kuom nyithindo madonjo sani kata kuom jonyuol. Paro ma kamano nduto di wachiang'. Paro ma kamano neno ni wamedo thiro lek mar joma ng'eny. Keche kane wadongo to ne lek mane wan go ni mondo mi wachop e mbalariany nikech ni waneno ni somo mane nyalo loko ngima joma ng'eny. To gi sani iyudo ka paro gi rieko ma joma ng'eny ni godo ma indi thiro nikech dhier ma joma ok nyal bedo ni gichulo omenda midwaro kuonde gi. Koro mi lek mag gin go kuonde gi di end up ni ok gichopo kuma gidwaro ni mar lwetgi ok nyal chopo kuma rieko margi ogike. To sirikal monego bed ni konyogi bende oketo gigo indi ma medo miyo yuto margi bedo matek. Koro nyaka wang'i ni to ang'o ma biro konyo jopiny to ang'o ma biro konyo sirikal bende. Nimar somo okonyo ng'ato wuon to sirikal bende okonyo. Nimar sama bedo daktari an bende okonya kaka japuonjre. To akonyo sirikal kagolo services maga ne jopiny. Koro ok onego bed ni wahinyo jopuonjre ahinya kendo wathiro joko mane gidwaro mar bede courses ma wigi oyienegi kaluwore ni ok ginyal bedo ni gin e kiwango mar chiwo pesa ma idwaro e kuonde tiegruok ma wantiere. Winin mapok iloso kaluwore gi thor wach ma wantiere godo, intiere mbalariany mano mar University of Nairobi. Koso The University. Ing'e achied nade kata na lokruoge mopogore opogore ma bende sani koro ng'ienjo e mbalariany di wach nang'o nikech nitiere nyathi moro oko kacha ka wadongo wan duto te wadwaro ni wadhi e mbalariany, wabed laktar, wabed pilot e kind mamoko. Lokruoge ma kamagi kaka rawera di wach yang'. Kaka neno aparo ni government no onego med pesa no ma kamano nikech kana donjo an onego achul 240 to ng'ama dwa donjo sani koro mane course mitimo course matimo mar fwambo. Koro ng'ama koro dwa donjo masani ni onego chul 1,400 gi wiye. Neno ka mano omede diriyo to ok ni jonyuol te romre. Ka an otimna rambe mondo akwonga donji ineno. Koro aneno ka mano dhi inyo jonyuol mang'eny. Pero kama na inya aneno ka Cynthia medo wach moro. Ni wach chudo mar omenda mar mbalariany ni
nitiere bende kaka okete maparo ni ohinyo jomoko to jomoko bende omiyo gimoro matin. Otimre kidienje adek. Ibiro yudo ni kuom jogo madhi e mbalariany ma government o sponsor, mokwongo ibiro yudo atamalo 53 mar sponsorship mowuok kuom government e pesa ni overall pesa monego bed ni chulo mar school fee. Ei mano kendo ichako yudo 40% mano minyalo holo through HELB mondo konyi e somoni. Koro gimonego bed ni wuok kuom janyuol en atamalo 7. Atamalo 7 ni jonyuol mang'eny ok winji. To bende kuom jogo manie mbalariany mar ji giwegi ka wan jo Mount Kenya University, king'iyo new funding model management okelo ni 153% wan ok miwa. Manyiso ni ogunda ni Cynthia sano yudo A. Cynthia wacho ni an adwa dhi somo mane mbalariany ma Mount Kenya to kadwa dhi e the University of Nairobi, or maybe gin giseromo sani ok ginyalo to joma chielo. Ka mon adwa dhi e mbalariany ka Mount Kenya, government ok dhi miya 53% cha, ok dhi miya sponsorship. Kanyo keta kanyo. Sirikal ong'eyo maber ni sani ok ginyal, mbalariany mag sirikal ok nyal kawo jopuonjre te. Manyiso ni at some point jomoko nyaka wuog dhi e mbalariany mar ji giwegi. To ginyisa ni ka dhi e mbalariany mar ng'ato wuon ok gidhi miya the sponsorship ma I deserve. At the same time janyuol na chulo osuru. An kama antini achulo osuru. HELB midwaro cha besa moro osediyo migo mana gimoro matin mokromi. Kara jopuonjre dwa dong' nade. Kenya ni mar jomoko to manyiso ni ywak nitiere mbalariany mago mag piny owacho kanyakla kod mago mag ji giwegi. Jopuonjre mantiere ji giwegi neno ni piny owacho ok de wang'e ahinya. Akeno dona wach makamano di wach nang'o. Nikech kotenre kod mbalariany kata mana poko mar omenda. Samoro nyathi nyalo bedo kata mana e skul mano mar ji giwegi. Ok nyis ni koro janyuol nigi pesa kata mana ufuke ber. Mano kaluwore kod nok kata mana thuolo mag spaces kanyakla kod courses. Ododa, paro makamano. Okay. En adieri ni ji te ok nyal romo e mbalariany go mag sirikal duto. Jomoko nyaka bi dhie e mago mag ji giwegi, private institutions. To kata kamano ji opogore. Kaka mwalimu Boniface Ododa, asome school mantiere gi ji about 83,000. Mano population maduong' ahinya 83,000. Jogo ng'eny sipwap. To kadang' irang namba no te idhi yudo ni mohingo nus mar jogi gin jok ma jodhier. Kane mano wadonjo e ofis, en chakre okinyi kendo wadu ywakni, kech an kaka ng'at modongo e shida ang'eyo ni ng'ani endi kale shida mane, ng'ani en gima lit. Kendo kadang' sani kaka kori medo expenses kama endi obedo malit ahinya ne jonyuol. Janyuol ka nyathine oyudo calling letter to penje ni Adhiambo, Onyango, owacho nang'o, koro fee structure dhi bedo nang'o. To kong'iyo to obedo shocked kech oyudo ka course moro matin machalo kaka Bachelor of Arts mane kao pesa matin miwuoro. Sani endi ka nyathi otieko ike mar 3 mar 4 tiyudo no dong' gi gowi moingo Sh350. Mano en gima lit ahinya. Kendo nitiere challenge machielo mabende wayudo kaendi. Nitie gimiluongo ni delayed disbursement of funds. Koro jo HELB gieki beti yudo ni nyathi inyalo bedo ni batika oketie kama ber, iluare kategori makare. To kidonje school pok iyudo mana kaka wadwa Carlos osewachonwa ka. Idonje mbalariany pod ikia ni ot ida chulo nang'o, ida chiemo nang'o, to kata wuoche mirwako gi gik mamoko iluokori nade bende pok ing'eyo. Tidwa rito pesa niendi ma hao dweche 3. Koro yudo ni janyuol motero nyathi e skul kopar ni nyathi dhi yudo comrade salary ni en HELB, nikech onge kuma nyathi skul gole pesa kamago ma min gi wuon gi onge tich moro ma gimakore godo. Koro ma endi e salary ma jogi e kitegea kende magirito. Tidwa rite kuom dweche 3. Donge mana kaka nyamera osewacho kaendi, idwa rito miol. Koro klas kende ok idhiye kech idenyo giminyalo timo be onge, pod ikia ji, pod ing'wendu. Koro wakwayo ni disbursement no endo mondo mi obede machap
mondo mi nyithi skul oyud kaka konyore. Somo gima duong' ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya nikech ang'e ni lokruok ka biro nyaka kel achiedh nade mopogore opogore nikech wang'e ni wantiere gi new funding model masani ma kata mana jonyuol jopuonjre owuon ok winji, jonyuol bende ok winji, piny owacho bagni ma koni kod kocha bende nitiere. Koro nikech moko kuomu osetieko donge, moko kuomu bende nitiere mbalariany, nitiere funding model machon gi masani. Pogruok akene nitiere kanya chaka na kodi onduto. Pogruok ni kanye nikech mar mondo mi nitiere japuonjre masani ng'iyo wasani en ngino koda donje mbalariany en moko yango ng'en ma new funding model masani koro migomo chunduche mag somo kelo. Pogruok mantiere funding model machon to gi masani en ni chon ne nitiere gimoro ma iluongo ni capitation mane dhine kuonde tiegruok giwegi. To capitation ni ne awach ni kaka an atimo course mar survey. Koro kaka jo survey te ne en pesa mani miyo ji te kaka jogi miyo course achiel imiyo ji te maromre. Ok ng'i ni dwaro mar ng'ane ni piny tam e were mag omenda kata mar ng'ane ni malo e weche mag omenda. En capitation mane biro ne ji te maromre. To funding model masani ni en obiro ni koro ni ing'iyo ni ng'ane ni gidwaro marom nade. Then en gigolo pesa ni kuom institution to gikele kuom students. Mondo mi gikelo gimoro ni nitiere scholarship aspect to gi loan makoro iwuoye nitiere kame ing'iyo ni ng'ato dhier marom nade. Mano be bago ji ng'eni scholarship gi loan be bago ji tagalan. Scholarship en ni koro en pesa ma omiyi koro capitation cha ni imiyi to kichul to loan en pesa mimiyi tibiro duoko. Koro loan ni endi bentiere kiwango ma atamalo ming'iyo ni to ng'ani en gidhier gidwaro maromo nade mondo mi omiye. Koro pogruok matachande en ni pesa mang'eny matachande dhi e kuonde tiegruok to masani endi dhi ne nyithindo masomo e kuonde tiegruok mamalo. Nikech sinte paro ni mani kelo karamna pogruok makamano. King'iyo karamna scholarship gi loan nikech bende kaka idwa mi ng'ato scholarship ng'ama idwa mi scholarship ne en ng'ato machal nade. Ng'eni bende kelo kata mana pogruok mar paro ka nikech nitiere loan ma bende tieng' nyading'wen manwalose ka mag chan to bende nitiere scholarship ma bende jopiny neno ok chiwe yo ma huyanga. Akeni dilose mano bende. Ing'eni kar capitation kae wach nitiere. Anyalo bet ni en otimo survey, an bende atimo survey. Government dhi miyowa pesa mopogore. Sirikal miyowa pesa mopogore yo machal kamae. Idhi ng'i family background na. An achal nade, wan gi gimoro, Cynthia Giri nigo, en wamiye matin, ng'ani onge go. Kendo gimar ariyo ma sirikal ng'iyo en skul ma wasome. Wanyalo bet ni watimo survey mote lakini wasome skul mopogore. Wasome government institution, maybe for example Eldoret, anan kata University of Nairobi. Gidhi ng'iyo ni Nairobi University gichajo pesa di e survey. Kanyo pogruok dhi bete. En Eldoret chajo pesa marom nade, kanyo pogruok dhi bete. Koro ing'eni jonyuol bende nigi confusion. Okoni ni nyathini dhi timo medicine. Medicine wadwaro 1 million per semester. 1 million oket ne janyuol kama. Ko janyuol penjo koro 1 million ni onega chul marom nade koso onega chul marom nade. Sirikal golo marom nade. Sirikal. Koro ing'eni janyuol en kono 1 million, ng'ani yato million e monega chul. Samoro ken kamano. Aparo ni ber mondo sirikal okon janyuol ni ang'o monegi chul, tang'o moko negi chul, to kanye ma loan dhi donje. Koro kapo no nyis janyuol ne nyuol kuom milion achiel miyudo ni idhi chulo atamalo 7 kende mar gima ni kaini. Koro janyuol obed pindo chak go kwano ng'eni ae milion achiel ni 53% dhi wuok e scholarship. Scholarship mokwongo sirikal dhi chiwo, for example asome school mane nyathini ni mane dhi ng'i gimokwongo to kosome school mane yo dhier un gi dhier marom nade kata un gi dwaro marom nade. Mar ariyo ei milion achiel ni 40% mar pesa ni dhi wuok e loan ni en HELB. To kata mana kar HELB kacha nitiere gik mang'eny ahinya ma sirikal dhi ng'iyo mondo ng'e ni ang'o monego bed ni imiyi 30,000 in ng'ane to ng'at machielo imiyi 100,000. Kidieny mar adek en the 70%. Koro 7% ni e gima onego bed ni janyuol golo e ofuku. Watimo survey wate, lakini janyuol nyalo golo mang'eny, en janyuol golo matin. Gimokwongo en nasomo kanye. Mar ariyo level mar dhier. Kaponi kuma someno ginang'o midwaro mondo puonja survey. Samoro skunde nitiere kata gi donation moro mane giyudo kamoro manyiso ni gin ok gidhi charge gi pesa mang'eny. An skunda dwaro pesa mar nyiewo gik mapuonjrago, idhi charge pesa mang'eny. Koro paro ni ber mondo sirikal oket gini into detail, onyis janyuol ni gini gi gini gi gini emidwaro ma mar sirikal
ma mari ma mar nyathi mondo pogruok obed. Ten mana gino marwa Cynthia ni bro bede kiketi into details kata mana kaka iwacho no nikech doneno ka Jumani all no chiu siema to kende gino mara ni nyakoronge jong pono ni yudo calling letter ibro bede kata kimi calling letter manyien mar mondo mi yang ne janyuol malongo ni omenda maro madi mabendi bro bedo ka ichulo ang'eno untiere gi paro manek benu chiwo kotenre kod mano nyisa ni nek benu ka yo matin ote mage neno nyakorom ga juang kaka janyuola inyalo bedo kipenjo kata mana penjo mora mabendi ntiere godo kotenre gi ono ni japuonjre ma samoro ni yudo calling letter tipenjore ni to koro mana sa yudo calling letter ni to chako yud kendo milome ni calling letters go te biro bedo withdrawn en mana kotenre kod fee. Koro we wako yo matin aduogi ote mintiere godo kanyakla kod penjo mamoko mabedo nyalo somo na jopinyun kaka jopuonjre mabende untiere school une mung'e pek muroko godo wuoche makama paro mopogore mabedo nyalo somo na jopuonjre mantiere oko kanyo ma samoro lose hope nikech jopuonjre te masani ntiere oko kacha ma samoro ni do calling letter owacho ni an agombo timo laktar to koro pesa krom atim nango wako yo matin. Baya tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Attention, Jaluo maja Kisungu wacho ni class is permanent. Kendo nyadhi en kitwa manie rembwa. Osebedo gi 15 mar nyadhi e thum mar rumba mosekelo class mamalo ne baby band mar Johnny Junior. Gesto tarika boro dwe mara ucheli ganiendi yore teko wuok Ugenya si ai pacho nyaka Mombasa na Mchumbi ochomo Carnival Grounds Nairobi tir Kisumu Mombasa Nairobi City Mobimba kochakore saa 10 mamidhiambo nyaka che Ramogi FM, Ramogi TV kachiel koda BB Band makore kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live. Mwana mboka Johnny Junior dhi muchungulu kanyo gi nyadhi mar Jaluo mamalo kanyakla kodo pija Emma Jalamo. Utiko en mana siling 2,000 regular, VIP 5,000. To nyadhi mar Jaluo en mana 10k pocket change. Julendo mag Ramogi TV, Ramogi FM kachiel koda Royal Media Family ter video biro kanyo gi nyadhi maber. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread,
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza, Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Miyo makwedo paro maokare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachunu adiera mango. Ng'at machunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabro ng'iso Sarabjet gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjet. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Nyakorongo jongwa duogo e okang' mar 2 dakika osekadho 6 tok saa 4 mano mar okinyi. Okinyi ma kawuono wamulo sekta mano mar somo. Chutho ne jopuonjre mantiere mbalariany mopogore pacho ka. Paro ma kama biro bang'a nitiere weche mosebedo ka muoch Nyakorongo jwang' ni somo e mbalariany osebedo ka hidho. Mano kaluwore ni sani kindonjo e mbalariany kos ka kos nitiere kod omenda ma bende nego bedne ichulo. Mantiere gi jopuonjre 6 e mbalariany mopogore ma bende wasomo godo paro. Nasingo ne bro bedo kaka moko kuom ote ma bende ioro. Kinyalo ketna moko kuom gi asoma nena jopuonjre mantiere ka bende bro temo mano mar duoki. Nitiere kanyo Ruth Nyathi Ochieng'. Iwacho ni Kenya ka ringo, iwacho ni kaka Kenya ka ringo aneno ka somo e mbalariany dhi dong' ne joma nigo. To anto advice manyalo miyo jopuonjre manie mbalariany mantiere boma ka nyaka koro ging'eni Nairobi ni akili. Nguvu iwacho ni waachie watu wa bara. Aya, hapa ridi nyime gi ote Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni sani jopuonjre manyo ohala matindo maginyalo timo seche magisomo mondo kata for their basic needs. Wacho ni winjo twak kintiere umoja. Ohala ma kamago bende parre dwaro mana pesa. Jopuonjre mantiere godo bro bedo ka leronwa kanyalore. Akong'o wacho ni sirkal masani to ketho weche somo right from nursery school. Sani kionge pesa to somo onge. Wacho ni luo chenro kintiere county mano ma Mombasa. Wote machela soma mano mara Arizona Otieno. Wacho ni kindly explain to me this. Is it that there is no help ami imepunguzwa? Wacho ni riworigi mbalarianya this coming August. But wacho kanyo kizungu kubwa. Wacho ni the story is somehow catastrophic. Kendo bende wacho ni wach ni chal nada. Bende wadhi donjo wan jo mbalariany ma higa ni mane penjo ma bende ipenjo kanyo. Mana mamoko ma bende nyalo duoko. Ng'at man nyalo dwaro chako duoko penjo ma kamago nikech penjo ma kamago opogore. Kapok rwako yweyo naneno ka ker ni ting'o lweti malo. Penjo moro ni dwa duoko koso ni dwa lero point moro. Nadwaro siro gima nyaminwa wacho. Oleronwa kaka new funding model imiyo nyithindo. To kama wabede ni nyaka wawinjre ma wanyis jonyuol gi nyithindo madwa join university.
nyithindo mang'eny kata most of the families mawauoye jonyuolwa thagore. Mano adier makende nikech ka wajo en mbalariany jonyuolwa usonwa dhok, giusonwa lo mondo wadhi sikul. Kod giketho mwandu gi mang'eny sana. To sani neno ka macha mane iuso mwandu sana. To ka koro sani omed fee, nyiso ni janyuol dhi bedo ni ouso karibu lope te mondo ka nyathi osom. To bende bang' somoni be nyathi is guaranteed ni mwandu gi biro duogo. Nikech waneno ka the rate of unemployment bende ni malo, chandruok ni malo, to school bende oidho. Ma nyithindo thagore university, to king'iyo weche mag HELB mar pesa, the new funding model okete ma pesa bende ok mi nyathi kaka Mount Kenya kacha. Pesa michiwo iketo na nyathi e bank mar school mosome. Nyathi ne dhi chamang'o. Jonyuolwa dala kucho chome. Masani ok kete agulu mar bengi. Ok kete agulu mar bengi. Jonyuolwa man dala ong'eyo ni sirikal mi pesa moro minyalo konyorigo. To mane osachwa. To school kae iyude yo machal nade. Ka koro osechwalo omenda mane beni siro sombi e school, e agulu mar school. In kaka kere dhi bedo kiyude nade. Koro kosechwale e school kuchocho, ting'ade obedo consumed in the academic year mar somono. Koro ini do janyuol to ng'e ni nomiyi pesa mondo ikonyri godo. Ting'eni mano nyalo ng'iye wenge mopogore. Ng'adala choni samoro en mar siro dwaro mari mar somo nikech HELB ne wang'e ni siro fee donge. Kopogore gi mano bende osiro tiji ma pile nyalo bedo chiemo, nyalo bedo dak e kinde mamoko. Akeni ng'ato nyalo neno, janyuol nyalo neno ni dong ber dhi adhi mar mondo medhi e skul. Ineno Sharon, ng'at modenyo ok nyal somo. Ok nyal somo kod kech. Na koket ni pesa e skul mondo isom, to ok mi pesa mi survive god. Namba 1 manyiso ni nyathi ma kamae dhi bedo janjore. En mo dhi bedo nyithindo magoyo jingeta mondo oyud kaka nyalo survive e ngimane mar somo. Ero kama na nyakeni Winnie, University of Nairobi kanyo bende ichwalo nugo de agulu mar sikul kose agulu mari mar bengi HELB. Luore kano agulu mara mar school pok na yudo gande poko donjo ga lweta mano pesa e bank account na pok no donjo ga lweta po en ga mana disbursement in progress kora keni be abro yude koso ngamo se bedo ka yudo mare agulu mar bengi kaindi se bedo ka yudo agulu mari mar bengi mana lokro ko se bedo katimoro ayude ta apode be gi jodala gin be gidware matin an bende nyaka konyra kode kata kamano nitiere moko kuom ote ma bende noor kanyo. Kuongo monde na nitiere jal ma bende nawacho niya sani koro dhi bedo ni oganda kata nyithindo masomo ojiwre imany kaka inyalo yudo yuto kisomo e sikul. Gloria awinjo no pachiko to ndogi mano nikech ohendni mabende aneno ka jopiny bende somo bende dwaro omenda. To omenda HELB bende wacho ni deko e kinde mamoko. Gima nyalo nyiso nyithindo madonjo sani, HELB ok en gimigeno. HELB en idhi apply, idhi yude kata tok dweche 3. Nyisa ni dweche 3 idwa riyo kech, idwa timo penj gi kech. Koro en mana rieko mari. Idhi many gima inyalo timo kata cham inyalo yudo kata siling moro 50 e odiechieng' minyalo cham, minyalo sustain go ngimani. To kigeno HELB idhi lwar. Mar ariyo, iwacho ipenjo mar calling letters. Adier sani sirikal rocho sombwa. Ka an gi gombo sana mar donjo university kanyo mar Nairobi. To ka noseluong ng'ato kacha mosensi ni ainti dhi donjo university mano mar Nairobi. Mi se download calling letter. Calling letter wakikipani download gi 10 bob. En gimi download gi 600 shillings. Ok en gimi dhi kwanyo piny elo. Ok en gimi dhi gocho ne sirikal mondo orni pesano. En gima nyaka imany. Kise download nyaka gicheko kichak in kore ere chake gima bore chake gi calling letter don kada mana application don bende pod donjo website bende dwaro omenda koro sani kende chaki dhi e cyber kende chaki golo pesa mar application mar school kende chaki duogo download aya no luongi university mane dwaro no kendo kichaki duoki sikul mano kigombo kata duoki piny moro ma oking'eyo bende ok ni waketo burden ne jonyuol kende ng'ani nyithindo go nitiere nthi kich ani ofisa kata aja receive messages mang'eny inyisi mane an nyathi kich kunyalo loso na kata group kata cha usol na kata mana 100 kaka comrades mondo ayudi kaka nyalo chulo fee na atim penj kik achaka duok ka higa manyien iyudo ka en gima tek ahinya nyisa ni nyathi kich maonge min gi to onge wuon gi wedene modongo be ok dewe
En odwa chudo nade? Odwa chiemo nade? En mong'iyo fee ne, en mong'iyo to rwakore nade, to en gigo te en mong'iyo. Koro osebedo kokonyogi. Osebedo kwakonyogi mang'eny. Erokamano ahinya kuom jip ma kamano. Akini Cynthia, nitiere ote moro ma bende Hezron Otieno Were nooro. Nowacho ni kindly explain to me this. HELB ni nitiere koso imepunguzwa, oduoke mana chien, omendo duoko mana chien. Nikech ang'eni ni pod isomo nitiere MKU kacha, to geno mara ni pod idhi nyime gi yudo HELB. Oduoke chien, omendo duok chien, koso onge chuth. Sharon, HELB mbaka. HELB mbaka. We achake kama 7% moro ma sirikal koni ni in kaka janyuol chulo mana atamalo 7 cha. Atamalo 7 no bende entie mane pepa ni janyuolin kata an ka calculate atamalo 7 mar kos matimo onego bed na chulo siling 4,500 lakini achulo 30,000. Manyiso ni 7% ma government koni cha en mbaka. HELB ka wawuondre aparo ni kuom jogo mayudo HELB kidieny mar ni nitie part mabiro e bengi mondo dhi ni school to nitiere part mabiro ni kaka in japuonjre mondo iyud kaka inyalo konyri go. Wawuondre ni iyudo siling 30,000. 30,000 ni ido yudo ka sirikal odugo wuothe iye modang'e modong' ng'ede makia chogo modong' chabodogo luke pi monyodho mong'i ka be gimoro dong' kokiko ni ma emikaw. Mani osuru. 30,000 ni bengi ong'ado wiye kata siling 500. Idong' kata gimoro. Kichaki idhi gole e simu ka ochako muor wiye. Igole idong' kode lweti ka. Kidhi kode duka mkati okaw wiye. Landlord ingeni no sego ni dho tin dak mana kosiepe ibaya baya okinyin ka ngane baya baya. Kidhi chulo rent cha biro ka landlord be government osemiyo oda ni ibe medo osuru mar ka ong'ad wiye. Mama mboga to sani ok dwaro mo kodi isebet kipanjone. Kai government ochako keti ng'ado wiye. Gas mi dwa dhi refill, gas samoro medre kata gi siling 200. Idwa end up ni kuom siling 30,000 mano nego bed ni yudo pesa mikonyri go, i end up gi siling 15,000 manango. Itwang' sama iduoke, tiduoka 30,000 gi wiyi. Koro government temo inyo jopuonjre ahinya. HELB ni ena an kuom ng'ama dwa riwre gi mbalariany. Kiket pachi HELB. Kiket pachi HELB. To koro ka janyuol bende onge omenda nikech HELB ne bende mana konyo jonyuol e sir mar tero nyithindgi e sikul. Aparo ni nitiere yore mang'eny ahinya ma jonyuol nyalo ng'iyo. An kikora ne ng'atno madwa riwre gi mbalariany kata ne janyuol par yore mang'eny. Par timo arambe. Kapo ni nitiere osiepni moro kata jok moko manyalo konyi par mano. Nitiere pesa mar ngafa, affirmative action. Kapo ni nyalo yudo women rep moro kata nyalo lime offices gi mondo gikonyo gi pesa moro. Limgi. Obed jaod bura kinyalo yudo basari mar CDF. Ngimano tem manyo yore mag yudo pesa mondo ipuonj go nyathini. To kapo ni kawo nyathini itere mbalariany ni HELB dhi konye, nyathino biro duogo kok en gima ne dwaro. Erokamano nyakuom kelo paro ma kamano nikech ang'eni nitiere moko kuom jonyuol ko kacha ma osiko ne mana nyathi dong' iyudo HELB. Nang'o meni miya ithaga malich kama iyudo HELB okiti godo maber nikech ang'eni nitiere moko kuom jonyuol mang'iyo wuokinyi ma kawuono ber ni winjo kuom jopuonjre gin giwegi. Neno kiting'o badi ododa. Erokamano ahinya Sharon. Koro ato gima dawacho machielo kaka mwalimu Boniface Ododa en niya somo mos somo en gima duong' ahinya. Koro e pinywa mar Kenya ka gima dakono ni somo en gima lich. Nyikwa Ramogi Ajwang' gi dala kama intiere kacha chande mana kaka nyamera osewache kik wakauru HELB wakete chunywa ahinya. Wan kaka jotelo wabro push sirikal, wabro chung mondo mi duondwa owinji kaka nyithindo mapuonjore mondo mi gichiw HELB e laksa. To kata kamano kia gidala kacha gima dakoni waherre uru. Nitiere ng'at mono wacho e kinde machon to pod wachne no ringo nyaka sani niya era mar owete to nosiki. Koro wabeduru gi hera kendo sama ng'ato loyi to yie mondo mi puonjri koa kuomi. Kwa ng'eyo jok ma e dhoudi mamoko kaka jo Kalenjin masani omako sirikal maduong' e piny Kenya ka ibro yudo ni wabunge mag Kalenjin gi giwuotho e mbalariany mekewa kendo gitudore matut gi nyithindgi ma jotelo mondo mi omanyne gi nyithindo ma very needy. Ting'eyo ni nyathi ma jatelo e school kaka an Kenyatta University kama oting'o ji 83,000 ang'eyo ni e school mar Pure and Applied Sciences, e school mar medicine, e school mar education, school mar engineering, ji adi mang'eyo ni chandore ka mosebiro ka goyo odi ofisa ni mondo mi okonygi. To wan kwa ng'eyo
wabunge wa ng'enygi odok chien ahinya ma kata jotelo ka wan kama kineni kia malo kiratego ahinya giluori bakoro imanyo mana kaka okibed machiegni kodgi to kwa ng'iyo the other communities kare gimomiyo joge loyowa koro wadoga nena uru e boardroom mondo mi wakuodh wach kanyakla to ka ok ginyal timo to wan ng'at mosekale ng'at moneno ka an kama tang'eyo gima ber katimo chieng' moro achiel nwatime ne jogwa koro waparuru ahinya kapok nyathini odonje mbalariany ka gima nyaka ne ni timo kaka janyuol mohero jonyuol wan wahero ahinya nikech kokun to de okonewa koro time niya manye uru arambe moro gi chama moro koro semester ka semester to moro mimiyo nyathi dichiel kodonje first year kasto weye chuth cha pesa no okonyal chamo nyaka 5th year kata nyaka 6th year kata nyaka 4th year semester ka semester ka nyathi duogo ijole matin mondo mi kik odonje e weche mag jore e weche mag timo biashara go moko dhi kare bro miyo oyudo gik malich e ringre moko dhi kare koro waere uru wan kaka jokanyanam aparo ni mondo mi chieng' moro wan bende noyude ng'at moro mariek mani malo kacha ka gi gimwaneno sani ni erokamano ahinya Hondo to in bende naneno kintiere gi point midamedo an ayie gi gik ma jowetena osewacho kendo gi pacha en ni wan kaka Kenya kech waduto wa jo Kenya sheria duto miloso e Kenya affect wa bedo ni wan e sirikal kata waonge bed ni wan e mbalariany kata jogo duto maonge mbalariany to funding model e kalatas en gima ber kabisa kendo en gima de nyalo bedo implemented kaka entiere kalatas no ma chochni mang'eny ok otimore to de en gima konyo do reso nyithindo mang'eny kabisa lakini shida en ni ki tool mitiyo godo implementation mar the model ema nigi shida nikech mokwongo onge kaka test ni ng'ane nigi dwaro marom nade an gi dwaro lakini en marom nade onge kaka ng'iyo ni adhier lakini samoro adhier lakini en oneno ni samoro dhier madhier godo no ok nyal konyo koro wan kaka piny onego wang'e ni gigo duto mwakete tim en gigo madhi inyo jopiny nikech piny en jopiny gigo mwakete tich en gigo madhi inyo jopiny koso en gigo madhi thiro kendo tamo jopiny dongore nikech dongruok mar jopiny en ka joma apiny dhi malo eka dependency ratio bende dhi dok piny to ka en gima thiro oganda ok en gima ber to wan kaka onagi waneno kaka weche mag health weche mag funding weche mag omenda e weche mag adiany gik matheko onego wamany yore mamoko manyalo resowa wan kaka jopuonjre wawegi to gi jonyuol wan jopuonjre an kipacha aneno ni onego wang'i the current trends manyalo miyo wambe wayud yuto wa kiwan nikech kwa bet ni wambe warito jonyuolwa ekonomi bende rach ok wanyal bedo ni sombwa thirore to samoro jonyuolwa bende onge nyalo geno gibedo maonge koro wang'i kaka kiwan current trends sani ji wuoyo e weche mag alwora sani ji wuoyo e weche mag paro wan in kaka nyathi jambalariany ang'o minyalo timo mondo mi in bende ibede gi gimoro ma inyalo golo e society ma paro ing'eni ibiro manyi ka in gi paro manyalo jongo piny kopogore kata gi kos mitimo koro wang'iuru the current trends to maginde gik ma bende sani gin gik ma pesa donje koro kwa waluwo magiendi wabiro punguza ywak mang'eny nikech ywak to waseywak mang'eny waseywak ne help mang'eny ji osetimo nyaka maandamano lakini okel solution koro ka force mwasetemo diplomacy mwasetemo osetamore wang'iuru other solutions mwanyalo timo mondo mi at long last goal ni mondo mi walok turwa paro maliwa ahinya kanyo bendo kang makamano bende ukele kata ne paro machielo nikech kon wantiere kata e skunde mag primary isomo matek gitekre ni duto mar mondo mi yud grade mamalo mar mondo mi dhi mbalariany sani ka kore stop mbalariany ka janyuol ni lwete ok ni mabup moromo nyiso kata ni course mani dwaro timo ok ibi kata na timo wilo kela kata ne penjo moro bende paro ni nego kata na somo nego kata na ndadho mar somo mar moro mar ni atiyo matek mar mondo mi ayom ng'ane nikech sani kata nake nyo CBC bende onge kata competition piem moro nyathi je school tek no dhi en lore nikech koro numbers bende oketi kata baba average kani average gi mamoko ndadho mar somo akani inene nade inene ka gimolal nikech tiyo matek moro mana ng'ato tiyo matek ibudo tiendi e pi mar mondo mi ibed ni neno isomo cha bende no ka dhi rumo e kinde thuolo mabiro aneno ko dhi rumo nikech ndalo machon cha anasomo mondo abi University of Nairobi tero na biro to koro an gi nyithindwa moko ntiere pod chien
tindo kane kata ka competition moro manan godo chon chande ka tinde gi compete kaka na compete godo chon chande nikech onge gionge moral orumo. Cynthia, Kennedy med mano nikech king'iyo isomo matek mar mondo midhi e mbalariany to mbalariany bende piny owacho bende sire nikech nitiere kata mana kaka kingo kata mana jotelo machon somo osebet kata mana kisiro mar mondo japuonjre masomo oyude kata mana yote somo kisetiyo matek in kore ritiyo matek samoro kanisiri e skund primar sani bede kore dwaro sir ka moko bende ok bi ineno ka koro miyo kata mana nyithindo bedo aken to naluonge nade adira mantie ni kuom ng'ama ne osomo higa mar 2000 gi bathe that somo rum. Okay, CBC ni gi mitne to chon cha ingeni anya paro kibet namba 1 chieng' moro bet namba 1 mayombo ng'at ma wi moro ma en gi del to jopuonjo here to ana thin ka ojadhiro ga wiya class koro ingeni diere cha kan yombo ng'at machal kamano to iwinjo kimor nikech wacho ni kara atiyo matek adieri neno sani gimoro onge ni ng'ano yombo ng'ano timo kama sani yo ma CBC in fact kata mana kuom jok ma wakale 844 en ni okuyombru e class uyombru e levels mopogre opogre wakaw for example ni koro kaka wabet kani to wan kata jofwambo wate mondo mi ng'e ni ododa oyombo Cynthia en ni ododa otimo ang'o ma Cynthia ok otimo kata bed ni gisomo gimoro achiel samoro kaka e paw fwambo ibiro yudo ka ji jofwambo te ng'ane obet en anka olando ga news lakini ng'ane en ok obed ga olando ga news en otimo ga investigative stories koro ng'ato biro wacho ni an ododa cha ahere nikech ododa cha kelo naga gik ma sirikal timo mibadhi mag sirikal but in real sense Sharon bendo ng'e timo mana gino to mana nikech koro Sharon bet ga mane wang kamera ka enosomo news ng'ato paro ni samoro koro ya koro competition levels opogre to paro ni ma bende ber ana nyalo luongo jogo mawuok e piny kaluo ji mondo konyre obed MPs obed MCAs governors kachiel kod jotelo te dhano mondo riwre nyithi kaluo inyore funding model manyien ni ng'iyo gimoro ni gin mana kaluo kende do fana gin mana nyithindo duto ing'e gimomiyo inyo ahinya Sharon funding model ni ng'iyo gimoro ni ni bendi wuok e region mane ineno ng'ato mawuok Northeastern nitiere kaka odhi bedo favored kimiye pesa nikech samoro nyalo wacho ne chana ana kaluo ng'e ni kaluo to gik motimo un gi puothe un gi pesa ing'e ng'ane neno koro an idhi dia koro kata funding model there's higher chances ni jok mawuok e piny kaluo kata kuonde moko miparo ni nigi pesa ok dhi yudo gimoro malong'o to ma dhi medo hinyowa koro aparo ni ber mondo dhano riwre sani kata kowe kata mana basari to gi pesa ma sirikal chiwo ni sani nitiere programs mowuok wang'e kata climate action iyudo ka samoro jatelo moro ong'eyo nyithindo moko midwaro mondo opich kata innovation moro gimoro maber kaka ginyalo konyo alwora pitching gini nyiso ni kitimo maber to dhi yudo kata mana sponsorship ber mondo piny kaluo ji ochak ng'iyo gigo manyalo konyo jopuonjre kapo ni nitiere kata training moro pinje maoko tidwaro jok moko ma kamoro wakaw jopuonjre manyalo timo gino mondo dhi otim gino kapo ni dwaro nyithindo manyalo timo gimoro e sirikal obed kata program moro ma short term okaw jopuonjre mondo dhi otim gino mondo yud pesa manyalo konyo gi giwe molo rito sirikal nikech sirikal ne okaw mang'eny molo nikech bende ng'eni nitiere kaka jotelo bende samoro jayudo scholarships e kinde mamoko jomage mimiyo scholarship kaka jatelo Carlos neno ka ni makubali wacha about ji mondo riwre ma Cynthia kod ododa wacho kaeni achako kod jotendwa an kaka jagoro mar Mount Kenya kachacha especially jotendwa makaluo dwa bedo kod tabia moro marach sana gigik kamoro magiparo ni mondo gimi ng'ato basari nyaka ng'ano nangi sana iwuothe tiendgi sana ka ok ging'eyo ni mano en ratichwa because gimaber manyalo timore gweng' gimaber manyalo timore e regions mawae en somo to ere kaka obiro bedo ka jatendwa komi pesa to ok odwar kele ne jopiny embe nitie kaka oyiero jogi kaluo wayudo pesa matin sana and money is the fact kwang'iyo kata jok maya Meru gi western part of Kenya jok maya the coastal region giyudo pesa mang'eny sana iyudo ka ng'ato ndikne kata basari dichiel mar 60,000 to kibiro kaluo tiyudo ka ndikne ng'ato basari mar kodhi mang'eny siling 6,000 ema ondikne ji to siling 6,000 no kondike be pod iyudo ka nitie chochni moko kore ka jok manie tie mbunge jok manie tie governor jok manie tie women rep nitie kaka tugo moro cha kiduogo tuge piny ka ma end up na 6,000 momicha odogo use end up omiye ng'at machielo
kata ni osemiyi pesa kel 5,000 mondo waket ne 6,000. Koro en ohala yore. Koro jotendwa nyaka wuog oko mar konyowa e wachni. Kik gibed ni ng'ane ne oko supporta, ng'ane ne oruko koni, ng'ane ne oruko koni. Ne wayierogi mondo gikonywa. Ne ok wayierogi mar dondowa ka giseyudo kombego. Koro gini en riwruok kanyakla, ende wach mar Harambee. Kik wabede jok manigi jonyiego. Kuma wae wan kaka joluo. Ka ng'ato luongi Harambee kaka jonyuolwa mekwa, wakwayi gi ng'uono. Kata ka en gwendi moro, usa, iter mondo wadu machielo no bende oyud kaka nyathine nyalo dhi sikul, nikech makiny to onge ng'ama ong'eyo. Hero kamana inya paro maliwa inya Gloria. Agenda bro dugo iri bang' yo matin. Neno kanyo ka hitingo lweti malagini pokiloso. Ne korongo jongwe aka uyue kendo matin. Ka duogo Gloria duogo gi paro minchire godo. Kanyakla kod ote. Ote tane no godhuro. Hata mwana kao mamoko mabende kokwa lose. Mar nikitano ka ote nitiere. Neno ka upenjo jopuonjre mupogore ote kaendi. Abro temo kar nyalo mara. Maraboni mwasomge ka gin githuolo mar duoko. Gibro bedo ka giduoki. Aka yo matin. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Dial *487*3# to get this song. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Samaira Korineno, donge an nase nyisini, mer mineno ni kamora chiel gi jodalagi, gin gibiro kelo hawi marach ka. Magi to koro ginang'o? Ere kaka inyalo chiemo ke gi lweteni? Koro inidwaro ni mondo achiem gi tienda? Seher, bad manners. Mokwongo inipunye timbe maricho, to koro sani dhaw ne nyathino. Gima notimre ka joka Gil kawuono, nyaka bende timre skul.
Wonderful ji, wonderful. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Nyakorom Gajwang machiegni kendo ma okang' mogik ma bende wantiere godo banano kwa dongi matine dakika 20 mano mar tieko twak makama kalure kod ote ma bende yora neno ken puonj makende ma bende jopuonjre medo sumo kalure kod twak ma bende wantiere godo e studio jonyuol mopogore banano kanyo kuntiere gi ote kapok akawo ote Gloria kik wi wil gi gima ni dwaro sumo wacha donge koro makama ka ote matin Gloria owach paro ma bende ne ntiere godo. Gima dwaro wacho Sharon en ni help ntie but odwoke mana piny koro joma penjo nano ka penjo moro ntiere mwa bagni to kana ka jiduoke help ntie but idwoke mana piny idwoke gi atamalo billion 3.7 billion koro mano nyiso ni wanyalo dok yudo nus mani yudo cha kani yudo 20,000 inyalo dok yudo 10,000 kata 15,000 ngajalo penjo ni dwoke ni kichango mano japuonjre ma samoro kada riwore gi mbalariany binge gima mene dwoko help okang'e gima idwoko help to gitingo giketo na fi malo to gichak gidwoko help kora help no kora keni en kwan mane ma sirikal goyo kodwa nikech ka giketo fi ket mic machiegni gi dhogi ka gikawo fi giketo malo to gichak gikawo help gidwoko piny okang'e ni en kwan mane migo kodwa kata en ohala mane migoyo kodwa kaito bende mar ariyo anno ka sirikal okane ka jiwo som mbalariany ni nikech gisani kaka jo CBC ok inyal puonja chielo tong kane klas 2 kata cha kaito kendi ichaki expect ni asom nyaka mbalariany yeta ng'eni anyalo chielo tonga ni mausi tayud pesa it's either som mbalariany ni idhi nege kabisa kata joma dhi mbalariany gidhi bedo joma tin nathi koseng'e ni mae gima nya timo tayud pesa molo dhi mbalariany tadhi bedo kanyo to ka anarito white collar job ok adhi yudo joma tin madhi timo mano. Erokamano ahinya nikech bende nitiere moko kuom penjo ma bende naneno ka donjo ka jomoko neno ni samoro piny owacho siro kuonde tiegruok mago mag lwedo mago TVETs mohingo mbalariany ma pachoka akeni ni pare nadi Nyakorom Gajwang ako moko kuom ote ma bende nitiere bang'e awinj bende paro kowuok kuom rowere ma bende nitiere kinyalo ketna ote hasom gi mapiyo piyo me okang' mogik ma bende kora somo ote makamago Churchill indika gi dho liech indiko ni Hi mimi naitwa Churchill. Okay. I'm about to join Kirinyaga University. Wacho ni September dwe mar 9 mar higani. I need an advice. Nilikuwa nataka kuchukua Bachelor of Science, Maths and Economics. Hebu uulize kuhusu hii course and the fees nitalipa. Moso if it's marketable. Aya. Ibo duoke. Erokamano ahinya. Dea Nyango, iwacho ni Kenya rumo yawa nikech kaka awinjo ne kata help imiyo ji according to your status ben adier. Dea mane adier? Dea mane nadier sani miyo ji 4 categories lure gi chan ma bende untiere godo ote machielo abro bedo ka somo mar otieno Finefast iwacho ni hello Ramogi TV and otieno Finefast from Uyugis iwacho ni in education student adiera school fees sani oidho sana but I'd like to thank our administration because they've allowed us to learn as we wait for money to be disbursed aparo ni mano paro makare as mano jake owacho ni girito omenda mar mondo michwali agulu margi iwacho ni government should check on this situation they have also made most of it iwacho ni most of our fellow students to defer ang'eni nitiere jok mosebedo ka defer bende courses danonowa iwacho ni kod nyathi mane okony mana gi Equity Wings to Fly motimo high school sani to sirikal oketo ne siling 138 nyathino ni ot gi airplane wach moro malita ahinya Fred wacho ni paro mara en ni pesa ochwale ya agulu mar school tanyalo jiwo jotiegruok ni ket uru mijingo e wach somo we uru ng'ao ngima kapod somo haya Fred bedo biro kanyo mager gi wach moro akaw otemo gik maricho wenga nikech ang'eni ote gi ng'eny iwacho ni somo ngima oseidho malo ma japiny ok nyal keto chiemo e mesa chiemo chuno somo to ok ochuno ngima dhano anjalo Richard aya iwinjo kanyo chiemo ochuno to somo ok ochuno wacho kamano bang'e dhongere bende nitiere ngero moro macho ni education is an equalizer tije gi obro bedo kwa yudo kanye ng'eni kore waseo gweno to waseo gwang' koro chung' ne kanye nando ka niting'o badi malo chako dio doda
Ote maseneno moko nyamera Sharon moko mako dhoga. Koro gima dakono un kaka nyikwa Ramogi Ajwang' kumoro amora ma untiere piny Kenya kata oko mar Kenya. Somo en gima ber. Kendo awinjo ka nyamera penjo ni koro kaka CBC obiro ni. Be wadhi bedo gi piem moro malich chande ka ng'ato ka an Boniface Ododa. Naero piem no endo ma asomo e skul moro mathin iluongo ni Ugari. Chakre primary nyaka secondary mabiro Kenyatta University kato. Pile ka pile nayombo kendo ji ong'eyo mano maber. To piem nada kono unia mano kik mak dhogi. Sama gimoro osabiro kaka koro CBC oseol kuomwa ni. Onge gino mwanyalo timo marwa en niya mondo mi wa adapt to the situation ma wantiere godo sani e. Som motegno CBC ber kata jopuonjre moko e mbalariany mar Kenyatta University timo education e level mar CBC no. Koro en gima kare. In som kikiluor. Namba 2, wach mane owadwa Carlos wacho mar wabunge nitiere gimiluongo ni CDF funds mago eko maketa for matters education mag the youth e constituency duto ma Kenya ka. To nitiere wabunge wa moko matugo kod ji. An anyalo paro kana join mbalariany na wuothe office awuotho mano masuna east opok aluongo nyi ng'ato awuotho mago bada piny an atieko ma ok anena ng'owa basari. Koro gima mano ni wuothe apise ngire bede lure ikumi wuothe apis kanyo endo ikoni mana ne to nitiere tugo moro mitugo mana kako wado osewacho cha. Koro momiyo awacho ni Nyanza ka nitiere chandruok moro ma wan kaka jonyuol waparu kabisa. Sama ng'ato go campaign yudo kochake kapok podigni 4 odong' kaka ng'ato sani osechako olo pesa kamoro oluongo ne ji jothum kendo keto sport to kusesoe ni kech samo dhi bedo elected chande to yudo ka osetiyo gi pesa moingo milion 10 to kodonjo ni nyako kuongo duok pesa ne kasto los kimiluongo nang'o profit. Koro waparuru moingo didek paro nyadiriyo chande tinde kinde osekadhe par moingo nyadidek kasto mogik wan kaka joluo wabeduru jok moherore. Kwa biro Nairobi ka MPs wa nitiere ka to nitiere gotende madongo dongo Atwara ka nitiere kod hotel ka gimi bro neno o empower youths kowuok dala. Nitiere gimoro mawacho ni charity begins at home. Ito koro mari ma late jaber moro mineno kata ama na kure okochuni nyathi moro to nitiere campus nyathi ma wiye riek kendo en gi discipline maki ndike kacha chande oyud kako nwang'o sabun to mani empower youths to in facilities magi okidwa nene joluo. Koro in ineno nyithindo school ka to kinyal konyo. Machielo iyudo ka seche ma ji nitiere school ka nyithindo joluo nitiere kaka ber kwa jipanga ber to kendo bendo rach. Koro sami biro e balariany ka bede kaka Twara sama ng'ato ingi yie mondo mi iwe thuolo chunyi mar puonjori koa kuome. Accept to learn from those who are above you. Koro yie imbe idonje biashara moko migoyo malejit gi. Jotendwa bende koro kelwa machiegni wan kaka jotelo. To ka udagi an masamono oriembo office no kiny nubi ofisa samoro ka koro ini onge. Nyasaye mapango gigi jodalawa. Koro to magi from experience awuoyo from experience magi makade aneno matek sidang. Koro biashara mwaketo gie wabed kaka wan be nyithind joluo wachamo ambience to kendo bende wago tich an matin mana dondo kuom gik mimanyo seche ma ine mbalariany kech yonge minu yonge wuonu emomiyo atieko school en mana Nyasaye. Koro imbe kibiro ka manye kamoro minyalo chwoe lweti omera helbok nyal pidhi helbok nyal chulo ot. Koro kimigo 15 tok dweche 3 dongo biro ga semester ni ng'at mayudo mang'eny kinde wan jok ma kapok new funding model obedo introduce ng'ama yudo mang'eny kabisa e semester mano ng'ayudo 27,000 donge. Koro pesa no nyalo teri kuom dweche 3 onge. Samoro nyathi moro be dhi school kaka an owadwa matin ni e school sani koko donje form 4 idwa ni ng'ima pesa mane morem to imbe somo. Koro nyaki ng'e kumoro to dala kanyo gigo mwakadhe wabiro revisit wabiro ng'iyo kasto wadoge uru e tok katin wakuodh wach kaka joka ng'ato mondo mi hera mar owete mane jal cha nowacho chon cha osiki mondo mi wambe wanyal chopo kuma wadwaro kaka joluo. Paro maliwa inya gin maro ni jotelo marwa
jotelo magwa e gwenge magwa magaluo winjo paro makama. Ang'eno nduto intiere gi paro mabende dwaro chwalo. To kichwalo parchi makamano, bende gi paro moro ma janeno maro moro oro. Nitiere moko kuom skunde jokanyo kod odawacho ni ne en KU, mano Kenyatta University. Ma bende sani koro yiene jopuonjre kapok oyudo kata mana help, obed e sikul nikech wach mar somo kata mana wach omenda ni osemi kata mana jopuonjre moko difa course. Course ni en mar 4 years, inido bede mbalariany kuom sulu kata mana mohe higni 6. Erokamano ahinya. Sharon, an gima nyalo wacho ni jotendwa gi sirikal ma Kenya keto somo mondo obed ka gima en privilege moro ma kitime, to en mana oruma moro motimni. En gima lit samoro ka antiere kata WhatsApp group mar kuondewa makaluo, to ineno ka kaka koro kaka skul kanyo, ineno ka ng'ato ndiko ni ouso check mar basari, to check ni no apply ye ka en ng'ama nidi. To seche go bineno ka ng'at moro mano ng'at mosekonye machako uso konyo momiye nikech ouso nikech en gi nyalo to omiye nikech priority ma dala samoro nokonyo MP moro baba gi okonyo MP koro nyaka miye in terms of paying back. To seche go be ineno ka ng'ato yuak ni yawa adhi defer aonge school fees, en gima lit kabisa. Emomiyo wan kaka onagi kendo jotendwa onego bed ni gi follow up e weche mag miyo ji basari ni. Wang'iuru needs nikech wainyo joma ok nyal, joma the voiceless, wainyo gi kabisa. Nikech ka wathiro ng'ato to wamiyo ng'at ma ok dwar, to ng'ani endi dhi uso basari. Sama neno gini pi wang' ma ng'ano chwero no ok en gima ber. To onego bed ni watimo gini endi ne jogo endi manigi dwaro kendo jogo manigi nyalo. To wach defer en gima lit kabisa. An kasome mbalariany ma Technical University of Kenya kaendi. Samoro neno kochopo sa exam room, nyawadu musebedo kusomo godo. Igole od penj. Nikech ang'o? University be dwaro ni mondo gi sustain themselves e weche mag kaka giran the administrative work. To pesa samoro japuonjre ne nyalo chulo. Ochulo matin to matin ok oromo. En gima lit kabisa kineno ka nyawadu koro owuok to kino wiye. To lit moloyo ni kata mana ka wan isenyiewe basari japuonjre wadu isetieko kata mana mbalariany. Tich bende ok ni riti. Koro en gima lit kabisa kineno ka nyawadu wuok e exam room, en samoro ng'at musomo godo, en graduate mbele ni ino ki graduate ok ni ne pachi ne onge somo, en nikech nyalo mari mar omenda ni piny matin. Kapok awinjo ote mag mogik, sinta bende paro ni TVETs piny ocho siro TVETs ahinya malo kaka gisiro mbalariany ma pachoka. En adier Sharon, ing'eni sani kata king'iyo mana mbaka ma dhano osebet ka goyo kata mane higa ni te chakre e weche somo. Ibiro winjo kata malo maduong' ahinya mar ji mang'eny go mbaka e wach TVET. Ng'ato dak mana ni university ng'ani puonjo theory, ja TVET ni to dhi timo. Ing'eni ya dhano nyaka yie ni nitiere gimomiyo university no kiti. Ineno. To the fact that ni ja TVET nyalo mako machine matim kaka idwaro to jambalariany samoro ok nyal, nitiere gimomiyo. Mondo mi machine obed operated, nitiere obwongo jambalariany midwaro mondo par. Obwongo jambalariany dwarre policy making. Obwongo jambalariany dwarre management, administrative work. Anyalo bet na ng'etiyo gi kamera, to kaka gima onego bed na timo gi kamera no, ere gimomiyo onego bed na keto kamera ni kama to ok kama. Mano ber ahinya mondo ji ogoye mbaka. New funding model inyo jombalariany mar ji giwegi kata molo jomoko Sharon. At least kuom jo KU nyalo neno ka ng'ato wacho ni gin sani ginyalo bet e skul ka gimedo somo ka girito pesa mondo bi tema mano kuma wasome. Mane skunde mag ji giwegi. Ker nyalo nyisi, wan ikuongo chulo pesa kor kibet e skul. Bene wan kidonjo tidonjo gi kadi. In gi kadi miketo ma kadi no nyaka koni ni ero. Kadi ne mayaw ni gate Sharon. Maka pok ichulo to koni akona ni sorry. Pare ni yande kadi dwa koni ni sorry to ji 100 ochung' to. Tiji sini dogi. Kendi dog wich kuot ya. So jakoni ni anatimi nade to kadi ni e gate pass. Nyaka ichul pesa. Kuyepo maybe dwaro kata mana 40%. A particular period 70. Kata ko kichulo siling achiel okitim penj. Adwa dhi kanyo. New funding model ni inyo ji. Joma kaluwo guru oko mondo kony nyithindo. Sharon adier en gima lit kibet e skul ngima ni te iriyo kech, idake od osiepeni, yani nyochi thagri, irwako lewni, inuo lewni ma lewni oti. Kochopo sach timo penj, titami e gate no kinyal timo penj. Gimoro matin, samoro in mana gi units adek kende. Okinyal timo, idok ot ka chunyi ol, ikia ni gone ng'a simo, ikia ni nyis janyuol nang'o motimre.
in confused odiochiengi ikia ikana niseme sama nyingi bende nego kata mna lekni paro mang'eny chako donjo ibedo gi dangni mar paro kabisa to kata kikotemo kono jini yawa wuoguru oko mondo ji okonyre wach school okay nyalo bet ni pes school tamre ara koro pare yorne komre ni kata ogocho ni koni orna kata siling 100 orne ngane kata siling 20 kionge 100 ora 20 no dhano mondo ugo kokonyre nyithi skunde mane mbalariany hinyore masa ni komre dwa duko gocho ni kata mna intiere kosa poda ko inama cha pod negatiere kuinama to certificate mano nyaki puonjri mako kinya puonjri tin mbalariany okari ni dibete unless ni man school moro midwa diso sasa kinge sigene kuinama cha nango kuinama means ni in fact betino ken kata kuinama mbalariany puonjri ni kuinama actually simplest term means ni Sabiri ukidhi chiemo nikech pesa ma in go siling 20. 20 ni kokichame sabiri to siling 20 ndiko nyieo mandas 2 imodhu go pi otieno nende. To bendo ken mana kuinama tinde breakfast okicham, lunch okicham ni to sapa no bende mana kapo ni Nyasaye opari okochuno nyaka cham sa. Kama tini pinyo tweleso jopuonjre kada mateka mbalariany jonyuol ko kata bende kada mateka nikech moko kuom jonyuol bende en ga mana 1 mil a day. Tekni mako gudo yi adar mar motek chenro makama angene twak to na yie mite mana neno ka sa bende rio record waka koro Carlos akane aneno kododa tingona badododa ino wacho bende wacho no idhi wacho wachin mogi kacha ge Gloria koro watem nyoluor donge ko amano keswa wala Cynthia ni mabda koro Gloria chato wacho mabne sababu basum Hence they calling the Lisa Mbalariany mar UN and gi calling letter mar Mbalariany mar Nairobi to koro nikech piny no owacho no sacho no omenda moket ka chacha nego bed ni ng'ie malong'o koro chunye go kibi owacho ni dibed na idwa kete kos moro kosen mana wach mana mar omenda kende kosen nango ingene koro bagni bende nitiere ka adani losi gi rawera no gi wach ni moro mabende samoro ni dwaro medo e somo paro makama koro mi dakika achiel mar mondo mi kikwa cham thuolo mag jowetewa. Agoero kamano ahinya Sharon. Gima nyalo wacho ne japuonjre no madwa donjo e mbalariany no mar University of Nairobi en ni tim hikruok ni makare. Idhi donjo kacha kata sani wan jo UN inyisi ni idhi donjo kacha to kidhi chulo fee. Indhi adhiya kanyo idhi som. Idhi soma kichopo sama itimo go penj. Nobedo gima lit na ahinya kendo pi wang'ano chwer katimo pepa na mar wuok tich. Ka igolo nathi mosiepna mwasebedo kwa somo go pile room na kanyo to kendo chieng' no koro igole od penj ni ok onyal timo penj nikech pok ochulo pesa. Ne en gima lit ahinya kendo nomako nyithi skul gi wuoro to ken kata nathi achiel ne en ji mang'eny koro ok ang'eyo gimomiyo sirikal wuondowa ni dhi uru som to penjo kitimo ng'e ni nitiere sirikal to ng'e ni nitiere the school administration idhi somo yes mano sirikal onyisi to bidhi timo penj administration owetugo kodwa nyiso uru gini uwinjru gi sirikal nyis sirikal ni sirikal wan ok wadhi yie mondo nyithindo gi otim penj we gichul kata matin mondo wang'e wasom kwang'eyo ni kichopo kama idhi dwaro chul kata siling 2,000 mondo tim nadi itim penj moloyo bedo ni nathi osesomo oseriyo kech osenuo lewni oti obiro gi lewni moti sama timo penj to kendo chak riembe od penj wachno kamorgo kabisa. Erokamano ahinya geno maro ni mbalariany mopogore piny owacho kata mana jodito mantiere migawo mar somo biro bedo kaka okang' makamano e okang' mager. Carlos mokwongo adwa chako ni ne nyithiwa mabiro e university kata TVET September mar 9 puonjri hand skill puonjri menyo kokamano kech dhinegi e campus ka isidang mane adier makende ma ok onyal pandi. Mar ariyo nyiche student leaders orado Naivasha mwawinjore gi jok mamiyowa help gi kaeto bang' ndalo moko matin giluongo the vice chancellors koro pok to hinyore wan kaka student leaders kod nyithindo te wang'ni wang'eyo ng'ama wachako go pile wajachako gi sirikal wang'ni wachako gi vice chancellors kaeto wadhine sirikal vice chancellors emano luongi to tan gik mano wacho te mesa gidhi giyie koro wang'ni kik wadhi uru help kacha headquarters mondo kong wadhi ka VC kacha mondo ler no anena terms and conditions mane giwinjore mogik ji owuoguru oko wakonyoro nyithindwa ende biro yie na wacha mae kizungu mana mapiyo kaka oseme bol kizungu na achiel moro
when you see the madness of an entire nation disturbing a solitary mind, it is not enough to term them as mad. Wawuoguru oko, jotendwa konywa uru, jonyuol wuoguru oko kony nyithindu, to nyithindwa bende waparuru kuma waaye, nikech wan e geno makiny, wan e geno momiyo janyuolno pod ngima, nikech okawo gende te kod chunye oketo kuomwa. Ero kamano, Nyasaye mondo ogwedhu. Ero kamano ahinya. Wach maliwa ahinya Winnie. Na wach ni joma biro mbalariany, joma dhi TVET, warwako mondo ubiuru. To ka dipo ni diyud help, at least inyalo chako godo hand job mari ma okoro kibi depend ne parents. Mane gima danga nyisu. Ero kamano ahinya. Wach machuok kendo liw kanyo. Doda. Ero kamano ahinya. An adwaro mana wacho niya, kaka jodala wahere uru. Somo en gima duong', nyithindwa mondo mi utimru nade, usomuru. Jonyuol paruru nyadidek. Wan waherou, wabiro konyou. To gima adwa wacho, jotendwa konyuru nyithi skul. Nitiere wach moro wacho niya, kamitie emichieme. Lakini adwa koni niya, kik ikaw wachno kaka en no. Kata joma somo muma ong'eyo ni muma nitiere kaka wacho, lakini en figurative speech. Adwa koni ni kichamo pesa jadhier moywak ni mawang'e ondong', inyalo paro ni yudo sara tibro neno matek. Wapuonjre gimiluongo ni decorum. Wahere uru. Wabed jok ma ong'eyo ni hera mar owete to nyaka siki. Ero kamano ahinya. Nyasaye mondo ogwedhu. Ero kamano ahinya. Onduto. Ero kamano ahinya. An wachna mogik en ni wan kaka onagi, somo en achiel kuom gigo manyalo konyowa e ndalo mabiro. Nikech economically osetamowa yudo even the political empowerment. Koro wang'iyo uru ni somo is one of the things ma nyaka wa own kendo wakawe gi pek malich mondo mi wa move steps mwabiro. To ne jogo ma adwa donjo e mbalariany, en ni waseneno problems ma jogo manie mbalariany kadhe, kendo giseleronwa challenges mage kadhe yore mag omenda. Gima ber ka koro watimo en watim planning, kech kwa plan to wadhi plan to fail. Koro waseneno shida ma economic aspect ma jowete wakadhe, to kaka ker nowacho ni ng'ama odenyo ok nyal somo. Koro gik madhi supplement madhi miyo ichop lek nie weche mag somo, chak plan sani. Ka en somo tije mag lwedo minyalo chako sani, paro ma weche ma sani mane nyameno wacho, weche mag climate, weche mag paro, ng'i kaka idonjo weche ma kamagi. To bed ng'ama lan kuom jogo moingi. Okiko bed ni in ng'ama janyiego, in ng'ama koneno ka dongruok moro dhi mbele ok inyal lan. Then waeru achiel kaka onagi. To ecosystem te ji duto te ma support joge duto mag somo. Wakonyuru jowete wa gi chuny ma wambe nokonywa go, ni jotendwa moko bende nokonye weche mag somo gi. Koro wakonyre uru gi chuny ma nokonywa go. Ero kamano ahinya. Ero kamano ahinya Onduto. Cynthia, wachni mogik. Wachna mogik mokwongo en kuom jopuonjre mabiro e mbalariany. Gik moko adek monego ing'e. Number 1, ng'ego budget. Ndalo duto pesa ok biro ga romo. Mar ariyo, bed many ng'ato manyalo ga konyi sama ochopo tielo 12 maonge kama inyalo ng'iyo, mondo ng'at manyalo ga konyi manyalo ga oro ni gimoro matin mondo okonyi. Mar adek, mi janyuol gi Nyasaye luor. Ne sirikal, weuru dondru gi help mag nyithi sikul. Kapono nego bed ni chiwo help, chiuru help e sama owinjore. Kapono nego bed ni ichiwo help pesa moro mowinjore, chiuru pesa no kako nego bed ni chiwe. Weuru dondru mudango help ma help odong ka onge gima konyo go japuonjre. Ago erokamano, takwayo mana jotelo, beduru joma beyo. Erokamano ahinya. Paro maliwa ahinya Carlos. Ng'eno seng'isa ni sa orumo to naneno kigwela kanyo ni damoso ng'ato. Mos ng'ato piyo mos ji. Erokamano. Mokwongo akawo thuolo ni mondo amos Dean of Students ma mbalariany ma Mount Kenya University, Dr. Emmanuel Owuor. Amoso Fadhena mara Bichombogo chuny raia. Bende tiyo matek, waheri. Erokamano ahinya. Idwa ni mar mondo mi Cynthia gini kete tagu malit ka kila ng'ato chako moso ng'ato donge. Erokamano ahinya. Kata kamano ne korom ga jwanga ni no musu. Gini un gima fans oko ka nikech no kala mana somo gino kinya somo gima ne yamo ni mos na Cynthia, mos na Carlos, mos na Gloria. Ano utega. Unte yuduru mos ko kuom fans magu wedeu be nanno kaneno TV gocho no uloso heyo makare. Uloso makare kendo giwacho nunro tego ahinya kendo gidwaro ngima maber kinde thuolo mabiro. Erokamano. Nyakorom ga jwanga
sae moseromo. Dehen ero mara mar mondo mi adhi nyime gi chenro makama. Kata kamano sa 5 oseromo chenro makama. Nachako sa 12 mano mar okinyi. Amba gonu erokamano ahinya uloso mathoth. Geno mara ni jotelo mantiere oko kacha. Seyo bende iwinjo ka moko kuom jopuonjre bende osebedo ka seyo. Koro ukonyo jopuonjre kama unyalo. Kuwinjo weche mag scholarship rine gi uru mana kumoro. Mana ka jotelo mamoko mabende kaka niwinjo rowere gi wuoyo. Osebedo ka konyogi. Anoge mang'eny madamedi we wariti nikech kata mana ka wanto da penjo kotendre kod paro mar chik mar omenda ng'eni mathoth duwache. Nanjo kata mana ka Gloria bende nosako ng'iko wach help mabende koro idwa duok chien. Wan we wariti nikech pok oketo bedo chik. Koketo bedo chik Koketo bedo chik, ang'ina bro bedo ka lunguka e okang' mabiro. Donge, oritur masani mana teo chenro ni nyinga Sharon Ongawi. Bedi kod adira makare warad kendo juma mabiro.